inago ni to mara ngomo muyudo Prince Indah kende. Kisumu West onge kod jongolo manyalo moro ganda. Iluonge ni Jeremy. Adwa ni duok mauga pokwa ka Osimbe. Adwa wuoyo yawa. Osiepe Indah ni kure? Osiepe Indah Victor Imbi Osiepe Indah. Ok no Osiepe Indah. Adwa na wach ni ing'e ni sama kakori wacho kuom adier sani Prince Indah koro e piny luo en koro en ng'ama nigi namba sani. To ka idwaro ni mondo iger nyithindo kata idwaro ni mondo iger talent onego bed ni ikawo expose nyithindo gi kata talent gi e namba achiel cha mondo gibe gikop ujuzi no kendo gibe giwinj gimoro nitie ka ni iwinjo maber ni iwinjo ni dhialori iwinjo ni in gi nyadhi ni an be koro na abet mana gi ng'ane. Prince Indah an kaka Roza Buyu anyalo mielo Prince Indah kamoro amora, anyalo kata katar kumodhie cha an gi uwezo manyalo chopo kuno. Lakini nyithindwa ma Kisumu West man gi talanta mar wer gin kamoro ok ginyal chopo ir Prince Indah kumo together. Sama koro wakelo Prince Indah Kisumu West, adwa ni mondo awach ni Prince Indah kobiro Kisumu West obiro gi pesa Roza Buyu. Mano ok en pesa CDF. Mano en michna madwa ni mondo aket go constituency ayude yo manyalo keto jowa mar constituency kanyakla e mor e odiochieng' mogik mar iga marumo. Te ieno en thuolo mara mar gero talanta mar nyithindwa makamoro Nyasaye ok nomiyo wich mar somo kata tielo migwego mpira to nomiyo gi mich mar wer. Omiyo odiochieng' ni en odiochieng' mar talent mar nyithindwa. Ma Prince Indah obiro mana jiwruok ma en bedo jiwgo nyithindwa gi. Odiochieng' ni wantie gi nyithindwa ma Kisumu West ma be tugo kamoro jo Kisumu West ne kiagi to wan gi opportunity ma gibe ging'eyo gi chieng'no nikech gibe gine stage gibe giwer to kendo ginyalo loso girgi moro matin maka gita moro kata gimoro ne chando gini gionge go ginyalo ng'iewo go. Odiochieng' ni iyudo kata nyithindo matindo ma ong'e miel ma Nyasaye nomiyo mana mich mar miel no. CBC nyithindo timo section malich ma nitie gine group moro miluongo ni Dream Girl. Moa Bandanika nyithindo go ng'e miel. Giyudo opportunity mag be Kisungu luongo ni gi showcase gi ma be giyudo gik moro matin kendo ne gigonwa erokamano pesa mane giyudo nyithindo ng'iewo go jonyuol ng'iewo nego nyithindo uniform nyithindo koro oduoko negi garama matin to nyithindo gi be koro yudo lonyruok nikech nyithindo gi ne wakuongo waromo kodgi e Jamhuri Day ka ne gi perform mine wakone gi ni kantie gimoro amora wabuluongo giga gi perform kendo ne gi perform maber kabisa. Lui bo biro gimomiyo Lui ne biro mondo me tiego nyithindwa mang'eny ne neno ga kata jok madongo ne neno ga program mane un go mar Mariano koro ka gineno Lui ni mae kara Lui ni to Lui be wuoyo kodgi ni talent ka intiere go nyalo teri mabor ya to kara jiwruok nani koro ni Prince Indah to ni Osiepe Indah to kata kamano pod adwa go ne Indah erokamano nikech ang'eyo ni en bende otiyo matek mondo chop kama otieno to joge moko be nobiro go mano okawo nying grube wagi mabe koro gidhi timonegi recording kendo gidhi timonegi improvements mondo gibede molony gimed lony gi. So that was a good opportunity. Tawacho ni dhano nobiro mang'eny kendo ne waloro higa maber. Erokamano. To okiduoka in be in Osiepe Indah. Indah en ng'ama ng'eyo kendo osetiyo kode weche mopogore opogore. To okiduoka in Osiepe Indah. Ibro tuona sao. Erokamano.
Baby, you're